Be inya bedo achiel kuom jo Kenya ma sani nyuolo nyithindo maromo mana adek gi koso into mari en chalo nade? An iluonga ni Lawi Fredrick. Wach mar komo nyuol niendi gi sani gi kama ngima ochimo niendi ber mondo omiyo ng'ato onyuol nyithindo moko kala adek. Kech kogi kala adek, maisha masani gi ting' mar nyithindo gi somb nyithindo ma som matieki en gima tek kabisa. Mana ungo lwedo mar ni ber ka ng'ato bedo gi nyithindo adek, karach ahinya to kik gikal adek kanyo, karach to gichop 4. Sama nyithindo adek gi obe pod uyudo yot e pidho gi nikech wach na adek ni nyalo romo, bo uyudo yot e pidho nyithindo gi? Ing'eni kata nyithindo adek ma koro ng'ato dwaro mondo mi obed kodgi niendi, pod pidho gi pod mana tek. Emomiyo wach ni at least mondo mi ng'ato bed gi minimum mar nyithindo adek, pidho gi nyalo bedo mayot. Kaka ginyalo chiemo, lweti nyalo romo negi chiemo ma gisom, ka thieth be nitiere ginyalo thiedhore maber. Koro bedo gi nyithindo adek niendi onyalo bedo gima kare, to chutho owinjo bed ni kata ng'ato bedo gi nyithindo 2, mano orome. Nikech sani maisha ma wantiere gi kama warie niendi otek. Kenya sani chorie mana Amerika ma ng'ato bedo mana gi nyithindo 2 to